Nyakwaro mga jwang'en sama bende koro wadwan wagoni mbaka kendo wami sigana kaka pile e chenro mar gin kanye. Chenro mar gin kanye kawuono warango sigand mosenindo Argwings Kodhek ma en achiel kuom jogo mane okedo ne Kenya e yudo uhuru kendo jiwo Kenya bedo gi telo makare ahinya to mar demokrasia. Walter Nyambaga machiegni. E sigana ma wayudo kuom wuod Argwings Kodhek yangonwa ng'amane Kodhek en to kod kaka ne omiyo lwasi mar siasa kod telo ma Kenya ne chalo. Nyinga game Argwings Kodhek and firstborn son ma CMG Argwings Kodhek. 62 years old, agricultural economist. And nasomo Nairobi Nairobi. Lavington Primary, Hospital Hill, then Standard 3, Nyaka Form 6, Nan St. Mary's, Man Nairobi ka. Then Nadi, Arizona, Masomo Agricultural Economics, Bachelor's, Masters. Naduogo 89. Mondo kik weche tude to kendo tuomre wi nyinge mag Argwings chiedo more Kodhek. Wuode leronwa kaka nying mar game nobiro. Nyinge no ken game, to game nen our ancestors from before. Nyinge nena Gwingi. Chedo, more game, but his own name nena Gwingi, Kodhek. Yeah. So game nen baba wa ma maybe a beach. Nyinge nena game. E higa mar 1993, Kodhek nonyuol kendo chako somo rang'ala e kendo sudo nyaka St. Mary's Yala. Kodhek ne ochako manyo rieko e piny libamba ma Uganda. Nonyuole 1923. Nochako somo rang'ala. Modhi St. Mary's Yala. He was expelled. Nodhi Budo in Uganda. Agwenge ne rieko pote wiye e kendo noyudo tije mokwongo mar chako sonyo ne jopuonjre rieko kaka japuonj e kaunti ma Baringo. Agwenge ne en japuonj kanyakla kod mane en jatend piny machon Daniel Toroitich arap Moi e sikul achiel kod Mzee Mudavadi. Sikunno miluongo ni Kabarnet. Nochako puonjo Baringo. In fact, no puonjo the same school with Mzee Moi gi Mzee Mudavadi in Kabarnet. 1947. Agwenge noyudo sir mar somo e pinje mag wasungu. Kata kamano, e siasa ne omuome mochako somo weche mag chike e gino mane ogwenye kod sirikal mane sire. Noyudo scholarship madhi UK mondo som teaching. Sama nochopo UK, nochako timbe ne ma siasa. Notamre timo somo, nochako somo law. By which time, Jorateng were not allowed to somo law, which was why he became the first African lawyer in Kenya. Kata kamano, bang' ne ng'wan oko sir, Agwenge nochako timo tije mag chieng' maliet, kata jua kali, mondo mi nosir godo sombe pinje mag loka. Sirikal ma Kenya no winjo ni osomo law, negi cancel scholarship ne, but somehow no hustle, motieko. Kanoduogo Kenya, Agwenge ne en Agwenge, e kendo nochako apise mar okil, to ne okelo ne jokedo mag Mau. So nena practicing lawyer Nairobi from 1955. Most of the clients negin jo Mau, Okuche Jorabuan manetimo land deals. He was very busy. Wuode konwa ne sirikal ne opodo ne lemo mar bedo attorney general mokwongo pacho ka. Lemo mane Argwings Kodhek odiro kucho. Sirikal no offer ne tich attorney general's chambers. To no dagi. Modonji private practice immediately. Agwenge ne midhiero mage ochako luwe kalore ne onyuomo diero. Gino manecho ne nyaka koro dag mana mabor oko mar boma. Ahinya to baba dogo. Noduogo Kenya gi chege ma mzungu at a time when wazungu gi Jorateng oginyal dag karachiel. So there was some pressure there. Okonyal ng'iewo ot African area, okonyal ng'iewo ot European areas, modhi odak Ruaraka kamilongo ni baba dogo. Of course mzungu te manka negi kecho kode kabisa. How can an African marry a mzungu and live among us when we have a Calabar? Oko ne kalore kod kaka ne irocho ratiro mag jorotenge. Agwenge nodonje siasa mondo kede ratirogo. Negitero nyathi European Hospital manen Kenyatta
But they were not Nogie Mondo Odonji ward Nikechen Jarate. And somehow the child died in there, and he really became bitter about this Calabar and racism in Kenya. Momi Odonji Siasa. So of course cases Mag Mau Mau was part of now the politics of those. Game tielo no niko luore kod osiep mane nitiere kinde kod wuon mare. Argwings Kodhek e kod jatend piny machon Jomo Kenyatta. Argwings ne koro yore pinje ma oko. Kata kamano, jok mane nitiere sirikal ne ok mor go kang makamano. Kenyatta no here kabisa. According to the family, the last trip he went to New York in November, December 1968. What has happened with Moi? Why am I being sent to the United Nations instead of the vice president? So, Kenyatta no hero baba wa kabisa. Neginyero kode, no truste, samagji dividing shambas en no wacho ni okodwa shamba. Okoni siasa ne umetni, e kendo oganda onagi ne onge sirikal, to en owuon ne entiere sirikal kendo ne kod chama mamare kaka jatend party. To Tom Mboya bende ne kod chama mamare PM ne pek. But gima notimore, ikinyalo paro, joluo te nowuok e sirikal in 1966, KPU, except him. So he was the only Luo manodong e sirikal mar Kenyatta. That was, I think, the thinking that, oh, katakajo Luo say work give KPU, at least pod one gingatwa is sirikal. There was a general election, mini general election, Jo KPU versus Jo Kanu. And then NN Jakanu, Oginga and company, all Luos were in KPU. So it's only Kano Seto, ma nentie by election ma Wesonga CJ, no bet MP ma game on a KPU ticket. But Gimano Temera, Gijo KPU te eventually including CJ, they were detained. They went to detention. So, not more balancing act, you know. Anjalu, the Podani Sirikal Makinyat. Game kono kaka chiedo ma en Kodhek. Ne uchunge ka chungo dubura ma game, to podne en Jakanu. Game no chung 63. To Nairobi ka no chung 56 gi 58. Nentie election maka. Nen gi party molonga ni Nairobi District People's Congress. Upedo nyaka party leader. He was a party leader. And then Tomboy also had his party, Nairobi People's Congress Party. To Kakasani, politics, then watch Pesa, then watch goons. So those stories we're not going to today. The history we never watch. But it was tough politics, money-driven, foreign money, Russians, Americans, you know. Yeah, trade unionists. Tomboy was, you know, the Negin colleagues. Yeah, Negin colleagues. But of course, those days never watching it Tomboy or Ken Jalu and Suba. Yeah. And then Tomboy was very, can I say, ambitious. Yeah. Obeno Duatelo. Okay. Yeah. But he was young. So Jomoko, older than him, like my father, but him is young, Obiro up. So there was competition. That election in 1955, it was my Agwingi versus Tomboya. Agwingi's party versus Tomboya's party. Agwingi neja manyo mbulu kata seto mbulu to mana koloso kod kisungu. Alama mare nen Ndiga. Yeah? Ndiga nyalo teru kamudwadhi, I don't know. That was the sign. Kotimo campaign. No tamre loso gidholu. Yes. No tam nengi translator manyenge rading. Yeah? Koreano said use ora nyaka Ulaya. So there was this other guy called Rading, whose son is called Duke Rading. Manetimo translation on his behalf. Of course, no the Loma Bear Moloya. He grew up in the village. Wude wacho ni sirikal mar jarachar ne dunyore kod Agwenge e dunyruok ochunglo. Colonial government, yes. Between 1955 and 1960. Yeah, life was hard. Hey, sirikal no lawyer everywhere. Kenya Revenue Authority, Law Society of Kenya, Negigolo license ne. He was disbarred from practicing law, which is why he now also went into politics. So, sirikal ma colonial government, no gihere. Ukonwa ne tho mar wuon margi Argwings Kodhek ne oweyogi kod penjo mathoth manyaka kawuono pok giyudo dwokone ewi wach mar masira mane ojuke. Chengcha, there was an NTA party, Polish embassy.
nodhi gi wuon mara, gi mama na, gi wuon mara, gi baba. Mama notiyo town. Anyway, she had her car, he had his car, Mercedes KKH1. Negidhi party with the Mercedes, bang party negidhi Princess Hotel. Then because nikesh nyithindo edala, mama no walk mokwongo with the big vehicle. And to no luo bangi with the small vehicle. It was called a DAF. Kochopo Yaya Center, kanyo, just past Yaya Center, Wood Avenue. Now, rumors, and I don't know what is true. According to us, and he said it before he died, hey, now you don't walk. Because Nentia 2 military lorries, which had blocked the road without lights. Samobiro, they turned on their lights, and in that shock, he went into the ditch. I think behind him was a man called Andrew Manga, named P.S. Mare. They were also heading home. Very good friend of our family up to today. Negi Yude Kanyo, he was okay, but he was shocked. So Negi Pango Kaka, Negi Tere Nairobi Hospital, but he was fine. They called my mom, not called like this, but they sent a police car, Nobiro Lavington, Kumane Wadak, Magibi Giwachuneni, Wateri Nairobi Hospital, Madine, Mze. And Mzee, no courage, Ahinya. He was talking. He was just saying he was a bit shocked. So, no going back a Kode. Then they agreed, oh, you go home, you come tomorrow. Now in the middle of the night, tomorrow, Sabirio. Police cars came. So, Mzee ameenda. Hey, how? This guy, we were talking to him just now. So, what happened between the time they were there, maybe 8 and 1 a.m.? To kama sera osiri, eka di fwenyo siepeni, Kodhek, nene kodu siepe mage. Joroge Mungai nanenega, Andrew Manga nanenega, maybe there were others, but I think naparo ni moe neno siepe earlier on when they were working together in Cabernet. But no kanene, all those years moe nene nei lodge, no kokonyo wa katamatin. Tom Boyer during the funeral, Isaac Okwiri was a friend. Naman Ojode from Kaloleni. Many of them. Egem konwani wuon mare, ne wuoro mopoto, mo ero joge. No kan mangeny, but from my elder sister, who was 10 years older than me. He was a great father. They would sit together, they would play around. What I remember, anyalo paro gi moko ariyo. Kano doga from a trip. Never ringo to the gate to go into his pocket because the pocket always had something like a sweet. So those are the things the children can remember. Nyakwa Ramogi, erokamno kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni mbako nyongi makare. Jatachendo mari kuom thulni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thon kajidhi, kendo kajiduogo. Oriti masani. Erokamano Walter Nyambaga kuom sigana, adier sigano nyong'o ka winjo